Ero kamano kuom keto Ramogi TV ka endi makidieny mar ariyo mar chenro mar duol kamogo mbaka gi wendo amodhi almakoro ni koda studio ka Commissioner George Bell, men Commissioner mar osuru johala matindo Kenya Revenue Authority, mano duol machoko osuru. Ero kamano nyako message gi. Ero kamano Trevor. Ng'eny ne ogwa bedo ga gi jo KRA ka ng'ini koro jo dala gi jo piny paro ni to Obel ni en ng'a. Pimnu ane ni sebedo KRA kamarom nade to ni nga kanye kapok idonjo ka. To wechak wacho kama itimo maber kawuono luongo muna biyo wach KRA. KRA ok biga kai mang'eny. To mae ber kabisa kiyo kono nafas mondo wach. Obel osetiyo e tax higni mang'eny. Obel osetiyo tax gi United Nation, osetiyo gi OECD Paris, to KRA kai bina osetiyo higni 20. Ng'eyo wach tax maber kabisa. To koro sani achung'ni tax ma jo ohala matindo mane ma serikal sani koro ng'iyo mondo ne kaka ginyalo timo mondo koro kila ng'ato obed ni koro chulo ushuru. Piny kaka ntiere king'iyo pinje mang'eny ji mang'eny chulo ushuru, lakini Kenya ka nitie pogruok matin. Joma chulo ushuru njo mshahara magi ng'eny joma koro onge yo maginyalo puka koro gin gichudo, lakini jok moko matimo hala matindo mang'eny Kenya to kendo hala go ng'eny kendo joma ndiko ji mang'eny sani Kenya en joma timo hala. Koro jogo kendo inoga koro kendo mang'eny gi ok chulo ushuru. Emomiyo koro KRA nong'iyo yo maketo ni koro wabed gi pogruok, wabed gi department mang'iyo mana wach ushuru mek joma tindo ne kaka nyalo puonjogi mondo gichul ushuru. Ohala matindo gi ang'o miyo gichulo ushuru kuneno? Ushuru ni ema ni malo koso gine mo gidwar chulo to nikech ang'o? Watimo research moro. Nitie research moro wasetimo Kenya ka. To research moro watimo bo wuoyo gi jo ohala mang'eny, kambe mang'iyo jo ohala, groups mek jo ohala, wuoyo kodgi jo Kenya mang'eny dwa chulo ushuru. Gionge gi problem mar chulo ushuru. Gima timore ni Kenya higni mang'eny osebedo gi system mana mang'iyo ma joma chulo ushuru madongo gi jo msara mane ntiere. Koro joma tindo gi gin bende gidwa mondo gichulo ushuru, lakini onge system ma KRA mane ntiere maber mang'iyo gi. King'iyo jo ohala gi ka gintie e chiro to gichulo pesa mar county pile, lakini usara mar pesa mar KRA mane to ogichul. Nitie system mane ntiere. Koro mane system mondo walok mondo waket system maber manyalo tiyo kod jogi maber mondo gichul ushuru. Geno gisewachonwa weche kendo moko mang'eny. Weche ma gisewachonwa kwasewuoyo gi jo ushuru gi jo biashara matindo giwacho ni miwa kendo ushuru matin. Kik wabed ni wachulo ka jok moko. To kata sani koro serikal oseketo ni shiling 100 ichulo mana shiling 1 gi sumon. Mano 1.5%. Kisechulo 1.5% isechulo ushuru. Koro system mane ntiere ok en system mane ber. Nitie koro dwaro system mantie sani dwaro ni koro in idonji system i file return. Kise file return kendo mondo ichud. To mae kama pek nitie Commissioner. Koro gima timo koro wadwa kelo system mayom makoro bedo ni koro ichula kitimo biashara mari. Gima timore ni kidwa chulo inyawo yiero. Inyawo wacho ni kawuono in idwa chulo mana pesa pile. Jok moko dwa mana chulo dwe ka dwe. Jok moko bende kaka joma timo kaka jopur. Gin ing'eni ginyawo chulo tax mana sama ginuang'o pesa margi ka giseketo kaka joniang'. Gikawo niang' gisekeri factory. Koro sama ginuang'o pesa koro ichulo mana gi chiel. Koro waketo nigi system mayom margi makoro sami chuli sano koro kata sami senongo pesa mari afadhali chul pile moloyo rito end month joma timo ohala ma pile matindo. Koro inuango system mayo makoro inuanga ni at the end of the day inuanga system mari isimari inyalo chulo maonge problem. File return to kise chulo mano titieko wach. Minyalo chule simu ki. Ichule simu ya. Ichule simu. To kwan no ng'ama goni. Mondo ming'eni mae monego bena chulo. Wabo bedo kwase wacho ni kakigo kwan. Wabo bedo waseketi category mari. Koro nitie jok moko makoro for example maseng'isi ma joma kintie gi ohala ma okal 25 million iga. Ohala kaka mago duto gin en mana shiling 1 gi smon 1.5% ewi 100. Koro kintie gi kaka mano koro wang'isi ni ibogoe kama kulingana gi kaka inuang'o pesa mari. Koro kawuono kinuang'o 100 ichulo 1.5%.
kiny kinuang'o 200 ichulo mano koro itime atima kamano koro mage system modwa keto mondo bed mayot ni ohala matindo tindo mondo koro gibed ng'eny koro ging'eny koro afadhali obed matindo tindo mabiro to jogi ng'eny koro ka jogi ng'eny kokelo pesa no to koro konyo piny nitie ng'eni ushuru gi ema konyo serikal ema koro wach hospital wach school wach ndara weche gi duto iloso gi pesa kamano pesa mabiro ma serikal kok serikal onwang'o pesa to gik mang'eny ma serikal onego tim koro tamo gi timo ino ka sani nyithindo chandre serikal sani winjo pesa onge alafu sani kaka piny nitie sani inwang'o koro sani gope ng'eny nitie serikal timo gik moko monego tim to koro tamo gi timo koro gidhi gope koro ka gidonje gope to gope gidhi adhiya ka dhi malo koro bedo matek to wantie gi yo ma kwanwang'o ji mang'eny anyalo ng'isi namba ka ntiere nitie ka ng'iyo namba ka ntiere sani system ma KRA nitie oro sani wantie gi 21.4 million mago joma register gi pin mar KRA monego chul ushuru 21.6 million people to joma chulo ushuru Kenya ni nyaka sani ogichop milion 6 iwinjo wachno koro mang'eny moko giduto ok chul meng'isi ni chingni ji milion 14 nigi pin to ok chul 14 million to tich to gitiyo yes kata kigolo student wacho ni seche moko student nyalo nwang'o pin mago jopuonjre koro ka ginwang'o pin koro maybe mago gionge gi income lwetgi gionge gi yuto moro kigolo kata 6 million pod idong' gi 8 million koro 8 million gi ok chul to 8 million ni mondo koro wang'i to 8 million king'iyo kata 3 million kirwako manyien kawuono 3 million at the end of, ka igorumo gichulo 50 mano 50,000 average mano 150 billion mano pesa makonyo piny kabisa seche moko gineno kwa chandre kae iwinjo ni IMF obiro kae ni giketonwa condition giketowa matek king'iyo pesa magidwa miyowa ok kal kata 107 billion to 150 billion wanyalo nwang'o machiegni mayot kendo machiegni koro nafas na mwang'iyo mondo ane kaka wanyalo konyo piny to gik mowacho ni mwatimo ka en gik moko king'iyo pinje moko masetiyo kodgi especially kidhi South America ino ka gintiere gi bidii mar chulo ushuru gintie gi bidii kabisa koro giketo jogi kabisa kila ng'ato giwuoyo maber giwuoyo gi jo ohala mane modwa keto ka wawuoyo gi jo ohala wawuoyo mayom waneno wapenjogi inidwa mondo watim nadi kodi ineno mane mayot to mano mayot ne mwaketo kata achiel mondo ne kaka wanyalo konyo jopiny nitiere joma penjo ni ang'o miyo utiyo gi yor mbui ni manyalo kelo chochni moro ne jopiny teknoloji ni nikech iwacho maber ni kaka jo kaunti gin giwuotho kagi to gidhi gichoko usuru ni be KRA nyalo ng'eyo ni kare koro jo ohala matindo gi wadhi wawuothi wachok usuru no irgi koso mano to koro kendo dhi ketho chenro maru mano mpango bende mwaketo wadwa mondo wabed gi joma wuotho matimo mano masani wasekelo wase train sani wantie gi 1,500 mondo wakelo manyien mondo wase-train ji monego titijno lakini wadu mondo wakete obed mayom okudo mondo wakete mondo bigi idhodi to kani igo koko kuomi bedo ni koro ng'ani koro kendo soki kae mago gik moko moko wadwa mondo wakete mayom nitie sani kata dayo tinde kineno matimo igina an mama na wuon ma pod dhi chiro nyaka sani ng'e gimotimo tinde ong'e nwang'o pesa kichule imbero mare kacha ong'e nwang'o pesa gi simu tino ng'ise ni chul gi simu koro kichulo gi simu to nwang'o pesa koro wanyalo kete kanyo mondo bed mayom kode nchiko bedo mayom kode to inwang'a ni at the end of the day ka koro nalo kochopo godhiambo inwang'a koro namba cha oseorni gimone gichul chieng' no ichulo magi system modwa keto mayom koro waketo gi karachiel joma wuotho koni to system meditio mondo bed mayot onego watima maber moloyo jo county nche kwantiere gi rieko to gi yo monyo timo mobed maber mobed mayot ni ji mang'eny mane mwang'iyo mondo watim kamano commission isebedo gir usuru ni higni 20 ipani ji ema timbe gi richo mok gidwa mana chulo usuru ni koso yore mar chulo usuru moko osebedo mang'eny mayot tiyogo koso jopiny bende nigi gin gi pek moro e chulo usuru okay timrega kama king'iyo Kenya maber kabisa king'iyo Kenya maber ji mang'eny dwa chudo gi yie chudo okay en yore
yore mag chude makuro cha ema nobedo matek magi emo gik moko mondo walos nitie te jok moko bende matin bende to gitin moko mok dwa ga chulo ni ok wanyal chulo ok odwa chulo maybe ging'iyo gik moko ma opogre emo miyo seche moko chacho ji seche moko bende wang'isi kuma dwere kaka wang'iyo piny seche moko bende ji ng'iyo kaka pesa ni bende tiyo bende chacho wiji ineno mago gik moko mantiere kanyo manyalo kendo chando ji ma chulo ushuru lakini king'iyo kende joma ng'eny gin gidwa mondo gichud waket nigi ratiro mayom mondo gichudo ratiro ma iseketo maber ma ging'eyo kaka onego gichul to sama onge godo bende onego ing'e no onge godo chik seche moko nyalo dhi to ok inwang'o yuto koro sama ionge gi yuto bende onego wabed understand ni ok inwang'o yuto koro ikete system ma ok ikete ni koro en namba ma kama nyaka obed kata kok idhi chiro kata kok idhi ohala mari nyaka ichul kama mano koro bedo matek lakini kulingana gi ohala mari kaka idhi mano ichulo kaka inwang'o gini mapato mari yuto mari koro system modwa biro godo bende nyalo ng'isowa ni yuto dhi nadi chik mage system waketi place koro konyowa mang'isowa ni yuto mari dhi nadi koro ibiri kategori mano ngama yuto ne nitie mamalo chulo mamalo ngama yuto ne nitie mapiny chulo mapiny kamane kaka onego kete to koro mane yo masechako machakre dwe mar adek ni department manyien moseket sani ma kora chungne nochake mana ng'iyo wachno koro ng'iyo wachno e piny mangima kaka wanyalo timo e Kenya mondo obed mayom ni jomo onego chul ushuru ntiere gimoro ma biro go machielo ma iluongo gi dho ngere iluongo ni tax amnesty initiative ochalo kaka miyo jo ohala fuongruok moro matin kata rusa moro matin en ang'o gir tax amnesty ni to ng'agire manyalo yude ng'agire manyalo ng'wonnegi ting'wono ni e thuolo marom nade penjo maber kabisa nchek onego awach no nchek biro giko mare biro giko mar dweni tarik 30 giko dweni tarik 30 ya mago kiyudo ng'wono no ka chopo tarik 30 to rum kuro kalo koro nyaka ichul fwaye kuro gima timrega en kamae koke chulo ushuru mari nitie gimoro miluongo ni penalty and interest mabedo charged koro koke chulo mano koro obeda beda ko idho malo koro nitie joma ng'eny mantiere king'iyo system maro joma ng'eny nitiere gi gope maybe notamo gi chulo gope make tax koro interest and penalty osebedo malo koro serikal obiro gi ng'wono omiyo ji ng'wono kichulo achula principal cha pesa mono nego chul cha interest gi penalty ni tigolo te 100% mok dwa ng'eni en pesa di yes igolo te 100% koro kibiro king'iyo system sani wasechako oro ni ji messages e sim mekgi koro waoro sime waoro email waoro ni mondo wang'iso gi ng'ama ntiere gi gowi monebi mone nwang 100% penalty nitie jok moko bende maybe ne nitie gimoro mane gisetimo ka gitimo hala to gigolo wach bo gichulo ushuru nafas bende nitie gi nafas ni ginyalo biro to giwacho ni nitie pesa moro kae mano ka chulo to koro ang'iso ni pesa ma kama monego achul kase chulo ka en mano omako nyaka igni mosekalo koro igo kwan to penalty and interest mono onego ibe charge chate igola gola te koro emiluongo ni amnesty 100% en gima parliament nokalo ma koro gima sheria koro mako motegno onego bed kamano lakini giko mare en 30th of June koro akwayo jopiny dwaro nafas mondo ukaw nafas ni chik nafas ni en mana makende poko obedo gi nafas kama no nitie gimoro last year alafu obedo extended to this time kata kineno wach finance bill ni onge extension to nyalo bedo gi extension again igni mabiro makalo koro kaoro nafas mondo chul pesa ni mondo walor wachni to ng'ama neni sani koparo ni to koro ada chako kanye madhi ugibi Nairobi ka gite gidhi Huduma Center gidhi kanye mondo mi koro konygi e wach mar usuru ni mondo gibe giyud tax amnesty kere kuonde te nitie offices kuonde te kidhi Kisumu nitie office kidhi Migori nitie office kidhi Siaya nitie office kuonde gote koro dhi mani office kare yes kendo kidhi Huduma Centers kendo wantie kuonde gote to tinde nitie ji kila ng'ato nitie gi simu kendo e simu wantiere makoro king'iyo simu tinyalo nwang'o inyalo nwang'o yo ma chudo tinde kendo asekete mayot
inyalo chulo kata gi M-Pesa. Koro ing'iyo kata kidwaro mondo ing'e balance mari ni en pesa di ma onego achul ma pok achulo. Bende nitie kaka ipenjo weche no. Inyalo penjo ofis, inyalo penjo sim mari, wantie gi namba ma waseketo kendo oko kanyo ma ji nyalo penjo, nyalo keto namba ni, alafu ichudo to watieko wachno. Koro en gimo mayot. Wadwaro mondo watem yo ma keto system marwa kaka watiyo obed mayot. Minyalo bedo kari kar ohala, inyalo bedo ka iloso wach kare kaluwo kanyo mondo idhi ofis kendo. Mago bende watemo mondo watim kamano. Alafu kendo waseketo boots kuonde marketplaces gi. Waketo boots kendo. Kanya sani nitie wach mar filing return mar last year 2024. Mago kendo waketo ji makonyo ji filing of return. Kibiro gi jogo joma nitiere kuondego gibende gintie gi nafas makonyi mare wacho wach mari mare amnesty kibiro to wacho wach ma amnesty gikonyi kia en wach ma return gikonyi kantie wach moro ginyalo ng'isi ginyalo miyi kata advice ni in to intie category mane wanyalo timo nadi mondo los wachni jogo duto wase train gi mondo ginyalo timo tijego karachiel. Okay, nitiere kendo be wach moro ni ichunge kidieny mopogore mar jo ohala matindo tindo. Men kidieny manyien manchuku loso. Kidieny ni dwaro ang'o moda timo mondo mi okony jo ohala matindo. Pogruok mane modhi kelo. Penjo maber kabisa. King'iyo jo ohala matindo tindo jo mang'eny. King'iyo kae i ohala kae. Maga jo mang'eny. Maga jo matimo ohala kuonde te. Koro nyaka ni bed gi system moro ma ng'iyo dwachgi, ng'iyo kaka gidwaro, kaka gitimo gigegi, mondo onwang' yo maber manyalo konyogi mondo gichul ushuru. Emomiyo nwabiro gi kidieny mopogore ni. Koro kidieny mopogore ni bo ng'iyo yo ma kawo services mar KRA. Maseche moko neno ni services mar KRA neno ni nitie malo. Ong'iyo mana jo mshahara, ong'iyo mana kambe madongo dongo. Koro kelo gini piny kuma ohala matindo tindo gintiere. Koro kobiro piny kuma ohala matindo tindo gintiere, koro iwinjo wachgi. Gidwaro nadi? Ang'o mayot kodgi? Dwachi nitie nadi? Kinwang'o inwang'o nadi? Mondo wago kwan mondo bed mayot. Mondo wawuogie weche mantie sani. Weche mantie sani en kamae. Nitie yo ma owacho ni jo ohala moko nyaka file every month. Dwe ka dwe. Alafu kendo kidwa chudo kae kendo nitie process ma chudo. Koro wadwa ng'ado gigo te mondo bed mayot. Mondo koro bed kamae. Ing'isa ni pesa en makamae. Wasewinjre. Pesa en makamae onego ichul. Idwa chule nadi. Idwa chule pile pile. Idwa chule dier dwe. Idwa chule igo ma dwe. Idwa chule nadi. Kwasebedo gi winjruok no to koro waketo ni system makoro tiyo kodi mayot. To kendo kidomdo aloke kendo iwoyo kodwa kendo idomdo aloke. Koro watimo kamano. Mage koro system modwa keto ni jogi. Joma timo ohala matindo tindo. Mondo bed mayot kodgi. Koro kineno pogruok mantiere en winjo wach. Winjo wach ma jopiny matimo ohala gi. Ang'o mayot kodgi. Alafu kendo wangisi Trevor kendo ma kendo ni important nyaka wach sani. Ok ni nyaka kila ng'ato chudi. Nitie jok moko maybe osechako ohala to pod ohala pok ochung'. Koro pod nitiere ka gigo kwan to pod ok ginwang' gimoro. Koro gichako ohala. Mano ok onego ni ichul ushuru. Opogore gi mano. Nitie ka intie gi losses. Mano kichako ohala pok omako. Kendo kwan mogo opogore. Koro ok ni lazima ni in ibeda nyaka ichudi. Wabodito nyaka ohala obed otingre malo eka koro chak chulo. Koro system modwa tiyo godo en mar konyo ohala. Wang'iyo gi nafas. Wang'ise ka nitie wanyalo tiyo gi nadi mondo ohandi obi malo. Ohandi kobiro malo to wang'e ni kiny kok ichulo kawuono kiny in ema ibiro kichulo ohala. Koro sirkal dwaro yo ma konyi mondo itingre malo. Magi program modwa keto piny mondo konywa kwa tiyo gi jo ohala matindo tindo. Mondo konyo mondo koro onwang' yo mar tiyo karachiel. Commissioner wadoga ne wach mar tax amnesty ni kata ng'uono mar jochul usuru. Ng'agiri moyienegi kwayo ng'uono no mar tax amnesty. En mar ji te koso oyo. Kaso penjo mar ariyo bende ni ka in gi gowi moro mar usuru
to idwa kwayo ng'uono mana mar interest kende. Yeah. To pok dionge gi pesa mar chulo gowi ma in godo no. Yeah. En gima uyie koso nyaka chula gopi ni mondo ka koro weni interest. Okay. Wachak gi ng'a giri moyiene gi nyaka johala yiene gi ji te koso gin mana dhano ka dhano ng'ato wuon mok ohala. Dhano te. Joma timo ohala, joma ntiere, joma timo gik moko mopogre, nitie jok moko, jogo duto. Ng'uono ni nitie kuom gi te. Nyaka kembe wuon. Nyaka kembe. Kinte gi kembe to bende nitie ng'uono. To ng'uono ni taxes mose bedo kanyo nyaka December 2023. 31st December 2023 kadok chien. Mago duto share mantie sani ong'uon gi gite kichulo principal tax. Koro kibiro KRA kawuono to intie gi tax. To ipenjo ni to pesa ni taonge goto sani. To lakini wanyalo bedo gi winjruok. Mondo ang'isi kaka anyalo chude. Dwe ka dwe anyalo chulo kamae. Wawinjre kodi to andiko piny. Kwasendiko piny ti sign. Alafu bang' kamano koro ichako chule dwe ka dwe. To kaka ichule kaka ibedi nwang'o ng'uono. Misechulo inwang'o ng'uono. Misechulo inwang'o ng'uono. Koro dhi mana kamano. To Amnesty ne osechako December last year. Koro sani en dweche auchiel mosekalo. Koro joma nobiro chon nwasemiyo gi 6 months. To joma nyalo biro sani bende onyalo ng'iyo yo monyalo konyre mondo ginwang' yo ma konyre ing'uono mantie sani. Ni mulo wach moro mar filing returns kata ndiko duoko mar usuru michulo. Jopiny sik penjo pile ni to ka KRA ema kawo usuru ni. Ang'o miane machaka ndiko usuru machulo? Dong ung'e usuru machulo. Ang'o miane manyaka chaka dog e mbui ko kora ndikora kode ma ugwenya be iye kanyo mondo ung'eyo pesa monego nachulo. Trava ipenjo maber kabisa. Nitie gima timore ka ushuru ka nitie gimoro ma oketi sheria iluongo ni self assessment. Self assessment ni wacho kama wanyalo bedo ni waseng'eyo ni pesa di misenwang'o. Ma wanyalo bedo gi system waseng'eyo ni pesa di iseng'iso mantiere kamano, lakini ok wanyal ng'eyo ohala mitimo te. Nitie jok moko mondik tich to pod bathe kanyo bende pod ginwang'o rent kamoro mopogre, maybe kendo gintie gi ohala moro kamoro mopogre. Koro magi duto maybe KRA ok nyal bedo gi information gi te. Koro wamiyi nafas mondo iwach. Koro ka en mana mshahara kende for example mane mantiere to mano KRA ong'eyo. Ma ikeda mshahara to pesa noseng'ad gi employer mano ntiere, koro wach no oserumo kamano. Lakini kintie gi moko gi koro dwaro mondo ibed gi nafas mondo iwach ni moko gi bende ntiere. Joma onge gi income mang'eny mopogre tijgi yot. Ginwang'o to gi file. Lakini jok moko mantie gi income mopogre mang'eny gi koro imiyo gi nafas mondo giwach moko ma nok giwacho mane pok oneno. To kata kamano mpango bende montie godo kae iwach jo ohala matindo gi jo tax matindo gi. En kamae, wadwaro mondo wabed gi system moro ma bende kuonde ma ginwang'o income kuonde gi te bende wanyalo bedo gi system ma bende ng'isowa kuonde go mondo koro wakawo gi to waketo gi return. Koro bedo mayot. Wanyalo kata ng'iso ng'ato ni onge haja ma file return chek waseneno giminwang'o. Koro example madwa mi en joma ochulo 1.5%. Tas kionge gi income moro. En mana 1.5% no. To wasenwang'e isebedo kichule kamae. Wabo keto ni koro kone gi file return moro. Wach mari koro bedo mayot. Nchik gima nese nwang'o to ushuru misechulo bende waseneno. Koro wach ni wasetieko. Koro mage gik mo watimo mpango. Nitie tich mang'eny mondo walos. By next year wabedo koseloso weche mang'eny mobedo mayot ni jopiny. Temo miyo jopiny nafas mar wacho pesa ma giyudo no. Ntiere kaka niseyo KRA gi finance bill ni ntiere kaka udwa donje e gige ji ma magi giwegi moko nego beno donje. Nudwaro mondo ne ni bengi na ichu an gi pesa di, M-Pesa na nigi pesa di. KRA dwa nono jopiny alanda ahinya kosa ng'omi udwaro ng'eyo ni to bengi mar jogi nigi pesa di. Nikech iseyo uni udwaro ng'eyo gik ji ahinya e finance bill masane ni mabiji ywak. To ipimo maber, iwacho maber, jopiny osebedo kaparo kamano. Nchie ke sani wang'isi KRA sani nyalo
neno. Pod unyalo neno kata sani. Yes, kata sani. Wanyalo neno. Wandika to wanongo information. Sheria omiyowa. To pogruok en ni koro nyaka undiki. Lakini bang' ma to ka sheria oyieni to nyalo time atima kaka ihero. Koro gima nadwaro mondo apim maler kae. Maseche moko ji ok understand maber. Trevor. En weche ma KRA ng'iyo. En mana weche mar pesa minuang'o. King'iyo wach ushuru, mondo ushuru oti maber, nitie gimoro miluongo ni equity e Kiingereza. Mano miyo ni kila ng'ato manuang'o gima ginuang'o e lwetgi onego gichul ushuru kulingana gi gima ginuang'o e lwetgi. Mano gima important. Problem bedo kama. Nitie jok moko machudo to nitie jok moko mok chudi. Koro kanyo kelo problem. Koro mondo wang'i wachno, nyaka wabed gi gimoro manyalo ng'iyo mondo wane ni jopiny gintie nadi, yuto mar gintie nadi. Nitie kamo to ji mang'eny keto pesa e banki, keto pesa e M-Pesa, iluongo ni mobile platform duto giketo kuondego. Koro nodwa mondo wang'i wachno, mondo wang'i kaka wakelo equity. Mondo kada ng'ato chulo, mondo gichul kulingana gi uwezo margi. To kata kamano ing'e jopiny kowacho ni ma ok nyalre, to iweya nitie mang'eny ma sirkal nyalo timo manyalo nwang'o wechegi mok donj ahinya i kuonde ma jopiny paro ni ok ber ahinya. Lakini gima nitiere ing'iye gi chuny maber. En kaka wanyalo timo gini i chuny maber makonyo piny. Nitie piny, kineno piny teko mare en yuto ma intie godo. Ka piny ok nwang' yuto maber, to koro en piny manyalo bedo gi problem mang'eny kaka sani wantiere. To kantie yuto maber, tinwang'o koro sani iyo ka koro piny nyalo bedo maber, nitie koro yuto ntiere, piny nyalo tiyo gi yuto no maber mondo okony gik mang'eny. Misunderstanding nitie kanyo. Abo miyi example, Trevor. Kane wabedo gi jo daktache piny, daktache nowacho nwa ni gik modwarogi bong'isowa ni jatuoni mae problem entie godo, to un KRA ok onego ong'i wechego. To wacho ni mago gik mwang'iyo. Gik mwang'iyo en in daktar, jatuo ochuli pesa di. Mane mwang'iyo. Ok wang'i wach ni jatuo cha to entie gi tuo mane. Koro kanyo misunderstanding tie kanyo. Tok jogo wacho ni mbui margi noriwo gigo te, kata mana wach ni kaka koro Coca-Cola gi ranyisi tu mag Coca-Cola. Giwacho ni nitiere gimoro ma dho ngere luongo ni trade secrets, kata gik moko ma gipando giwegi ma gin ok onego bed ni ng'ama kedo kodgi ng'eyo. Be mano nitiere adieri kanyo, be gin gi ywak mane kare ka jo kata mana Kenya Association of Manufacturers bende wacho ni wantiere gi siri wa moko wadwa ni ng'ama piem godo e wala bende ng'eyo, kata bed mani an mana jalos chuma. Nikech ka KRA oseyudo giga gi maler, to ng'at ma piem godo dhi ng'eyo ni magi gik matimo ga emomiyo an chuma na bet mare peni piny moloyo mar jogo. To Trevor we penji. Ina seche moko nitie weche miwacho mang'eny ahinya e pinywani. Koro trade secret KRA bokawo tero kure. Ok miyo ng'ama piem go. Onge kata system marwa onge kanyalo kawo trade secret. Gima KRA ng'iyo en mana wach mar pesa modonjo ni ohala. Mano tu kata king'iyo changes mano keti finance bill. En mana ni koro seche moko nitie confusion gi weche mang'eny wacho. Gima ne jo parliament dwa change en mana achiel mar pesa. Ok en mar trade secret. King'iyo sheria ka ne nitiere ne ging'iyo mano, lakini ng'eni weche mang'eny bende nitie iye kanyo. But we ang'isi kwan madware gima KRA dwa ng'iyo en mana wach mar pesa kende. To en ohala no nwang'o pesa di kulingana gi gima gitimo. Mano kende madware. Kata system maro olos mana kamano. Ok nyal ting'o wach moro mopogre. Kata nitie system waketo sani miluongo ni e-teams. E-teams ni miluongo ni electronic tax invoice management system. Ong'iyo mana wach sales. Kata kwa donje system mari wadhi mana kar sales kende. Mana sales kacha kuma nitie invoice kata receipt. Mano tuwe mwang'iyo. Weche moko mopogre gi duto onge system wadonje. Kamane kaka nitiere. E-teams miwacho no bende nitiere joma yuagen, nikech nitiere joma wacho ni kisegolo invoice mari e-teams kanyo samoro pok ochuli. Kaka sani sirkal gi kata counties samoro giketi ni yorno gi invoice. Yore chon to pok ochul. To KRA to senene. Koro gin gidwaro ni chulu usuru e pesa ma pok ochuli.
Mano treva ti wacha diere. En chekine chamboko serikal leo machuloji. To mano ntiere. Kuro gimwa timo tinde to gima ken wangiso kata officers mekwa te. Wasengiso gi wachni. Gima timre en kama. Kitiyo gi serikal to entie pending bills. Pesa monde gichulo ushuru mar mano kwa penji. Waweyo. Gimwa timo wabedo gi winjore kodi. Kuro ingiso wani pesa monde ganuang abonwango department ma serikal mae gima. For example, roads. Kuro gimwa timo wandiko barua ni roads. Tuangiso barua ni roads sami chudo. Nyaki wachinwa. Mondo obed gi winjruok kaka onongo ushuru marwa. Kuro waketo system. Kuro jotich mang'eny ong'eyo kaka onego manoti. Ok en lazima ni ichulu ushuru kapo dipo kinwango pesa. Chek pesa cha kinwange kore kichulo ushuru. To awacha ushuru zaidi ushuru mawacha sani en ushuru mar VAT for example. VAT mano ushuru ma ngado chulo kulingana kaka ng'ieo koro kaka itimo ohala mari. Koro VAT ni kapo ko chuli to okichule. To kata chiemo kiketo pesa no. Biketo ye kanyo bisa chulo ushuru. Babange obedo ni oko chuli. Pesa ni iduoko ni. Ntie sheria. Pesa ni iduoko ni. Pesa mani chulo iduoko ni. Nchik poke nwango pesa no. Kune no sheria mantiere omako gigi te. En mana winjruok, en mana wuoyo. Mane mabedo ga gi problems chamboko. Kanga to ko wacho wechego to koro bedo mopogre. Lakini kise wacho wechego to koro bedo mayot. Nchik kata tinde items no wanyalo ng'eyo ni to invoice ni oro kanye. Koro wang'eyo ni oro kanye. Koro gigo emwang'iyo mondo waket mondo bed mayot ni jopiny. Okay. Aneno ka sadhi matek kandi tuntie wach mo bebe nyaka pinji miluongo ni special table kata rang'eny moyiedhi mantiere jomo iketo ga kanyo. Special table ni en ang'o? Tang'o miyo ikete ji kanyo. Itimo maber penjo no. Nchek jopiny osebedo ka go koko dwe achiel mokalo osebedo kamano ni special table ang'o matimore jo VAT zaidi osebedo gi koko no. Sheria ma Kenya nitie kamae. King'iyo wach VAT, joma chulo VAT en joma ng'iepo. Iluongo ni consumers. To ohala mantie kae makao pesa no. Sama koro ichudo. Ichulo ja ohala to kendo ichulo bende VAT no ja ohala. Koro jo ohala no ntiere gi nafas makende mar kao pesa no mondo keri ni kere dwe ka dwe. Kamane ka ntiere. Nafas momigi mana ni ohala no sama gitimo biashara margi. Bende ginyalo bedo ni koro kendo ging'iepo kamoro to kendo gichulo VAT. Koro sama ging'iepo kamoro kendo gichulo VAT, gima gichulo cha sheria oyienigi mondo koro gitim deduction i pesa magise kao ijopiny. Koro difference ema gitero ni kare. Bas. Problem bedo kama. Ni sama koro gigo kwano to ko halate. En mana ohala matin. Sama gigo kwano kaka sheria wacho ni mondo oyieni mondo itim deduction i pesa mani nwang'o sama ing'iewo gik moko nyaka ng'ama no uso ni nyaka obed no se keto pesa no bose ngiso sales no i system makere mokwongo eka koro yiene mondo ogol. Lakini nitie jo matin mano nwang'o yo mane ginwang'o ne gitimo kamae. Koro gin gigola gola invoice to gimiyo ohala to onge service magise miyo ohala no. Koro ohala no konwang'o gino ing'e gima timo ohala no golo deduction. Koro punguza pesa manone uchuli serikal. Alafu ka gisetimo kamano koro gichulo pesa matin moko lingana gi pesa monego chul. To receipt maginwang'o ka kata invoice maginwang'o ka ok en invoice ni ginwang'o services kata goods ni ng'ato supply. En mana gik moko mosetim idiere kanyo ng'ato miyi mana invoice onge ohala mantiere en mana ukora mantie kanyo. To sheria ok dwa gigo mondo timre. Koro special table ni noket kanyo mondo i system mondo ng'eni special table ni waluonge ni watch list. Injongere watch list. Koro waketo kambe kanyo mwaneno ni kambe gi nyalo bedo gi weche mibadhi kaka magi. To kambe go wamiyo gi nafas. Waluongo gi nafas. Waluongo gi bi mondo wawach weche gi. Mondo wane in waseneno ni isemiyo jogi receipt. Isemiyo jogi receipt kata invoice. To ni ohala itime nadi. Nchik
kambe moko mane timo gigo en kambe mondika ndika nyusha treva inwanga kambi no biro mana nyusha dwe mar ariyo ka ema kambe ose form cross chako tich alafu daka chia linoga kambi no dwe mar adek gise wacho ni gise uso makalo mana 1.3 billion 1.3 billion mano pesa mang'eny kata in kiwinjo ohala kaka mano dwe achiel nyalo uso pesa kaka mano an gino yo donje ohala no koro penjo biro kae mondo wachnwa in mise uso 1. Yeah, why ma ohala mane to kendo kwang'iyo to okwane gimise ng'iewo to kata kane intie gi jotich magitimo services moro to kwane kata joma tiyo ni michulo ni usuro kwane koro wachako penjo gigi to kwa goni gi simu kado dwaro gi mondo gibi office maro mondo wawuo to jogi ok nen jogi ponda koro obiro unwango ni karakae okore mantiere emo mi wasetiyo gi special table to angise to wachakre watimo wachno dwe mar adek dwe mar abishni ushuru ma VAT oidho malo kabisa last month onwango target bokalo gi 28%. Mano ngise ni gik moko mane timno ok en gik moko mabeyo to joma timo gik moko mabeyo ma maybe gini omako gi wasego ni gisim wasewacho ni biuro ngiswa ohala matiyo maler waloso gi wagolo gi kanyo waloso weche gi mabiro mayot makoro gi dhi mbele kaka onego gi dhi mbele koro tebono kambe donjo to kambe wuok makidonjo to kibedi gi kibaji moro to iwachne jokere dire penjo moko mang'eny ka ndi lakini koro sawa ma wango godo gi daka 4 kende oimore treva mosna commissioner Obel penjo na ni wach mar riwruoge kaka self help group mobedo registered to gin gi KRA pin returns gi onego bed nade ma Fred Osuru ka Dandora gimono gitim returns nade Fred penjo maber koro kuse biro self help group alaf koro timo self help group tegemea gimo timo kotimo ohala bende dwaro koro ni akubed gi return koro kochopo gi ga kai ga nyako ti file return to ntie self help group ko matimo gi mogo mopogre mago onge requirement nyaka gi file for return checks je moko self help group are for different activities koro bero mopogre ntire machielo bende wacho ni kembe moko ne olor nikech wach mar usuru be nyalo yawne gi mondo gitiye ka gichul gopegi mano ti mani iwacho no jongosuru modwaro to koro kidu biro ni dwa chulo usuru ni ntie tayari wayao ni mapio kabisa penjo makoro tiko godo en ni to koka file returns to bedo na ngoto kanise bende file returns kich koro ma ndi seche ma ji file returns ango midwa ni jopiny mondo winji kiduoko penjo mar ni koko ndiko ko file return tango ma timo koro ko ke file return koro nge gima timre ntie gimoro miluongo ni penalty koro ibiro charge penalty nche ko ndege file return koro ko ke file return to tarik 30 kokalo koro chakre tarik achiel koro inongo penalty to penalty biro calculated and 20% kada 10,000 sheria wacho whichever is the highest koro ber modify kada kionge gi yuto moro waketo mayot nyalo file kada nil return ingiso ni nionge yuto moro kendo yot kabisa my file mani click mana matinto isetieko ibedo kamano koro to adwa muda kwajo piny kauro nafas kikuri daka magiko nchek jo Kenya bende tie gi problem moro ka nirito jaga daka mugi paradio chiko paradek koro kila ngado system koro moko timesani kitimesani nche system sani koro onge gi mang'eny timesani to ionge gi wach koro dhi maber akwayo jo piny mondo tim kamano commissioner ero kamano nyoko message gi ero kamano mano commissioner Jojo Bell commissioner mar usuru jo alama tindo ka Kenya Revenue Authority olero nu maber ahinya ni saa koro dhi ka rumo timuru muno bono timo chon mondo kik sanga duoko mane kama we chenro mar duol pile wapuonjore ka bang' ma George Bati biro saa 3 gi chenro maro imore an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere bang'e commissioner ero kamano